moro miluongo ni Collins magiwacho ni noyie ni en osenego mon 42 chakre higa mar 2002 be ntiere wach mar ratiro wachni uyiego koso gani? Ok ni kata wan jogo makedo ratiro mar oganda wayiego. Rawerano wuon oseloso bo wacho ni information ma police ogolo kalure kod gima timre ni nochune mondo wach kamano. It seems ni sirkal dwa mondo los nyinge. Mar ariyo, police owachonwa, in fact jatelo ma mosiepna kenda mirago luor, Mr. Amin, the DCI boss, owacho ni nyathi chodak 100 meters away from the crime scene. Community members wacho nange, village elder makacha owacho nange, wacho ngani pok waneno. No what gate opogre kod estate. Ingen estate and gated homes. Mangato chuma kako dwaro onyalo donjo ngamo moso be onge is his private life. Ghetto it's communal life. Ujamaa. Wach nyakukware chumbi, nyakupanga line kama ituo mepi. So nyakijali ngima mar jirani. Giwacho ngano poka gineno kod wange. Gwangi. Emomiyo wawacho to mano bende information ma wakili mar rawerani nyo wacho. Emomiyo wawacho ni as we stand now, the trust levels are low. Kendo gima sirkal wacho kiki hedrigo ni digo ichiro ni ilano jo weteni. You have to think twice, you have to counter check, and you have to look for alternative source of that information. Mondi verify, because the government is under siege, the government has been exposed, and the government wants to clean its name. So we must be very cautious. Kasirikal watch. Kada masani with him aboard. Keep there in online platforms. You know, bloggers mega serikal tumo propaganda. Dongine enogi sekinegi. Koro porido trust ni serikali ni. Uno anapenjun kichune mun kahanyo koro serikali basta. Kama itiedo ingeyo ni jogi koro tiende ne lot. Koro okuyie ni mano e achich ma nyalo bedo ni otimo timbe maundugo. Wawacho ni thorough investigations must be conducted, and it must be done in an open manner so that the truth can be unearthed. To kwanyalo weyo Sani investigation nige masire kala wacha wapamo. Sani we must have a third eye and a third ear on anything masire kala wacha on any kind of and form of investigation. To ka koro nupenjo gi maber ni sirkal ere kaka gima kama nyalo timore to gi kadhe dot mar police station. Giwacho nango nikech magi jomutiyo godo pile ok gin jomukia. Giwacho ni ere kaka wachno nyalo timore magi kia. Wan watiyo machiegni sana kod police. Kendo kata mana most of the functions ma police tumo one very close kodgi. To kata mana mai kata kiwijo police kaka giloso kando giwacho ni mano en wach ma jodonge mong'eyo. No wach there is no way to wapenje Trev. Ngata ma wiye ber as a senior officer. Hinyala wacho ni mahuni no seber katimre for this long. To pokitimo anything. In fact, on go ben kuro castigate police for inaction. But there is no way minyalo bet police chiemo gnyingra ya. Pielo gnyingwa. Nindo gnyingwa. Di ATM gnyingwa. Sero gnyingwa. Peswa magitiyogo. Kuro waungisi ni don't do any other job. Tijio bed manang'iyo arita kwe, usalama mar jopiny kod mar mwandu. That's why we're telling you, don't do any other job. We're gonna pay for you. We're gonna pay your insurance. We're gonna do everything for you. So for the last 2 years, what you logi, but gimagitimo onge, only for them to come back and tell us, ni achicha. Majo setimogini for 2 years, koro wayudo. Ngano, iparo nini ngama wiebe. To police